Gimoro nitie iluongo ni Mbuyi, ok Mbuyi malam, Mbuyi moro ka. Ani gimoro nitie iluongo ni Mbuyi, neno loso n'oganda waloko gitugo. To Mbuyi gi kare ng'eny, mori luongo ni Twitter, mori luongo ni Facebook, mori dendo ni TikTok. Mbuyi gi kare ng'eny, mori luongo ni YouTube, moro Snapchat, gigo joga inyalo landi ni tho, kare podi ngima inyalo muonyo mena ngili. Omari aol, Omari ajon, gigo jonya, weche Mbuyi ola, weche Mbuyi ojoga, gigo rachna. Tap the screen, tap. Share, like. Follow my gifter. Please subscribe. Omari unemployment umuru nwa wange Kenya ka. Mungo yombaka, umorende, kare duonde mekao, ikete Mbuyi, ukuodho ng'ato, mamitinde, kare duonde mekao, iduoko ne. Kuotho krach jodalawa. Okrach. Duoko emnade. Jaduoko. Kuotho mamit ma to ng'ato ting'o duoko to mbavu. Amisi koni en setup. Waketo mtego, kisewacho mego dhogi tiduoko nwa yote. Gimoro nitie iluongo ni Mbuyi, nyakitang' wedaka yoka. Gimoro nitie midendo ni Mbuyi ni, inyalo kethe nyingi kikitere mila jodalau. Mbuyi kigirie thie, Mbuyi okuongoni kendo ken basi. Omari wanego wapuonjo oganda, Omari ding'in wapuonjo oganda luo. Nying miketho, nyinge michiemogo, kik iketh nying ng'ato, donge nyinge michiemogo. Nyinge nyakiriti, nyinge michiemogo, kik iriedhri e Mbuyi, inyalo njawi. Omari wuo gi joge. Ano Omari wuoyawa, ang'ati in gi simu ma imbe Mbuyi okawo mapachine. Wan wasewuoyo kodgi bwana, ng'ama hero nyalo follow Omari Nash gi Weche. Subscription na uru.